Kata doko ne gwenge mathoth e kar chung' od bura ma Bondo okiewo kod nam mar lolwe nok mar pi maler pod en midhiero mokwako jopiny makono gino ma chunogi mondo giwuoth ndamo mathoth ka gimanyo pi maler. Kata kamano, jodak ma Siagi kar chung' od bura ma Bondo koro nyalo buonjo bang' jo Samaria mang'won riwore kendo chwalo negi pi maler mar sola ka giloso e seche mag chenro mar yawo pigno ayanga kendo chako tich. Jopiny e gweng'no osingo mar ketone arita makare mar ni achudhe ok odonjore kode mondo kel ng'ukni moro amora e chenro mar chwalo pi maler ne jopiny. Ne en mar pi. Ne waomo pi kamoro ni yaw kudhiambo kata yaw tinga. Gosiepena mochung' e batha kani. To niyudo ka ne en shida kabisa. Wan pi yawne mane wamodho. As you say, this is the first one in the community to pod ibro tim moko. Mondo jodalawagi oyud kaka pi giyudo pi utegi nikech pi osebeda problem. Siaya en mana pi gi thieth. Maga gik mokwongo ywago mokwongo. Koro ka kwabiro wadil gi problem mokwongo mar pi to ai wabiro biro dil gi problem mag community health centers kanyalore. Kako biro bet kako konyowa ni e tekowa. Koro waduto te mondo waikre mar dwaro yo kata rieko madigini bed go e yore duto te mondo med beti nikech kako medo betie e kaka wane momedo timo nade omedo konyowa.